magi, Yesu nonyisore kendo ni jopuonjrene e nam Tiberia. Nonyisore kama: ne nitie Simon Petro gi Thoma miluongo ni Ruth, kod Nathaniel jakana dala mar Galili, gi yawuot Zebedi gi jopuonjrene moko ariyo. Simon Petro nowachonegi niya, adhi lupo. Negiwachone ni, wan bende wadhi kodi. Negidhi, negiidho e yie gi kanyono, to otieno duto ne ok ginwang'o gimoro. Kane piny koro oru, Yesu nochung' e dho nam, to jopuonjrene ne ok ong'eyo ni en Yesu. Eka Yesu nowachonegi niya, nyithindwa, un gi dek moro? Negidwoke ni, wuoyo. Nowachonegi niya, boluru gogo e dir yie bat kor achwich to unuyudi. Negibolo, kendo koro ne ok ginyal ywayo gogo nikech rech ne ng'eny. Eka jopuonjreno ma Yesu nohero nowacho ni Petro ni, en Ruoth. Ka Simon Petro nowinjo ni en Ruoth, notweyo nangane e nungone nikech ne en duk mochikore e nam. To jopuonjre mokogo nobiro gi yie ka giywayo gogo gi rech, nikech ne ok gibor gi dho wath, to ne en kar bat 11. Ka gigo e wath, ne gineno mach mar mirni kanyo, gi rech koket e mach gi makati. Yesu nowachonegi niya, kelieuru rech ma umako sani. Simon Petro noidho e yie kendo noywayo gogo e wath, kopong' gi rech madongo 11 gi 53. To kata rech ne ng'eny kamano, gogo ne ok oyiech. Yesu nowachonegi ni, biuru ugagi. To onge ng'at achiel kuom jopuonjre mane nyalo penje ni, in ng'a? Ne ging'eyo ni en Ruoth. Yesu nobiro nokawo makati momiyogi gi rech bende kamano. Mani ema timo ndalo mar adek ma Yesu onyisore ne jopuonjre bang' kosechier oa kuom jomotho. Kane gisegago, Yesu nopenjo Simon Petro niya, Simon wuod Yohana, ihera moloyo magi? Nodwoke ni, ee Ruoth, in ing'eyo ka eri. Nowachone niya, pidh nyithi romba. Nopenje kendo mar ariyo ni, Simon wuod Yohana, ihera? Nodwoke niya, ee Ruoth, in ing'eyo ni aheri. Nowachone ni, kwa romba. Nopenje kendo mar adek niya, Simon wuod Yohana, ihera? Petro noparore nikech nopenje mar adek ni, ihera? Kendo nowachone ni, Ruoth, in ing'eyo weche duto. Ing'eyo ni aheri. Yesu nowachone niya, pidh romba. Adier, adier, awachoni, kane in rawera, ni tweri kendi, kendo ni wuotho kamihero. To kani dok ng'at moti, ni rie lweteni, kendo ng'ama chielo notweyi, kendo noteri kama ok idwar. Wachni nowacho konyisogo tho manade manomigo Nyasaye duong'. To kosewacho wechegi, nowachone niya, luwa. Petro nolokore
moneno japuonjre mane Yesu nohero kaluwo bang'gi. En ema noyiengore e agog Yesu kar chiemo cha, kendo nopenjo ni, Ruoth, en ng'ano manondhogi? Petro koneno jalo nowacho ni Yesu niya, Ruoth, to jali to? Yesu nowachone ni, kadwaro obed nyaka abi, en wachni koso? In luwa. Wachni nolandore kuom owete ni japuonjre no ok notho. Yesu ne ok owacho ni ok notho, to ni kadwaro obedi nyaka abi, en wachni koso? Jali e japuonjre no mabet janeno kuom wechegi, kendo en ema nondikogi, kendo wang'eyo ni nenone en adier. To nitie bende gik mang'eny ma Yesu notimo. Kada ondikgi giduto achiel achiel, agalo ka piny ngima ok dirom kano e kitepe madondiki.